chuny kanja waruru mondo bed kama okwe kawadhi nyime kaunti ma Homa Bay ni riwruok ma ok mar piny owacho ma ong'ere ni Nuka Community Developers Network ka omakore gi Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny ewi ka ginyalo bugo telo mag joma mine e kor gwenge. Riwruogno osebedo ka luorore e gwenge e kaunti ma Homa Bay gi dwaro mar jiwo telo mar joma mine rang'iny mag telo mopogore ma ok mana e alap mar siasa kende. Gisebedo rombe gi jokanyo kaka jodongo mag Luo Council of Elders, rowere, jotend dinde, grube mag mine, ruodhi kod jolupgi ka gisumo pachgi ewi gigo ma onego tim mar bugo tend joma mine e lemo mopogore. Tend riwruogno yango ni pod gibiro medo dhi nyime gi kawo pach jopiny kod sumo paro kuom jokanyo mar jiwo tend mine. Kane watimo Miss President ne waketo recommendation mopogore opogore manonego wakete team mondo wanya gender equality to okang' ma wasegoyo bang' higa achiel en ni community ma wan go ong'eyo ni tend mine ber gi embrace weche mag mine kendo kata mana e upcoming elections gidwa wuok oko mondo gi support mine. Women have not been properly represented and because of the fact that there are very few women occupying top leadership positions, we have not had many role models and many top leaders that young girls can look up to, that young women can look up to. And that's why we decided to do these films that are called Filamu Dada. And all those films are doing is documenting the stories of women who have made it and who are exceptional and who have leadership skills and who are using their leadership to change their communities. And we are bringing those films to the communities and using them, number one, to inspire other women and girls to rise up, and number two, to use them to inspire conversations about leadership, about gender, and about the challenges and the issues that prevent women, not just here in Homa Bay, but in many other parts of the country, from ascending the leadership ladder. Kaluwore gi kaka nwasetimo gigi chakre higa mokalo nyaka sani, waneno ka sani mine nyalo chiwo pachgi e weche